en chako ohala mar magawa e boma ma Kisumu. Bende ing'eyo nengo ma ng'ato nego chul kata lesen ma ng'ato nego bed go kapok ochako ohala machalo kamano. To bende counties magwa chiwo lwasi makare ne jo ohala mar mondo mi ginyal timo ohala e counties mopogore opogore. Wabiro bedo krachiel kuom jo ohala mawuok e county ma Kisumu, bende wabiro twago kaluwore koda mano. Bende gi kawuono ni odong' mana ndalo 2 kende to wachopo chieng' wuok tich, ma bende riwruok mar Azimio la Umoja ochano bago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi kaka gikwedo nengo ngima ma oidho. Duol mopogore opogore koro wuok mar kwedo ng'anyo, ka bende koro gikwayo gai mar Azimio Raila Odinga mar mondo mi ochung' ng'anyo ma giwacho ni nyalo biro kelo koko kata nyalo biro kelo ng'ikruok mathoth e boma ni. Ramogi magi kod weche mamoko, magi moko weche ma wamiyo pek. Wan kaka wabedo kaendi wato tok wabidhi e ng'anyo, kendo watemo kwayo jogo ma watelo negi e bunge mopogore opogore mondo gimbe kigidhi e ng'anyo. Moko kuom jod bura mag ODM oriwore kwedo ng'anyo mawuok tich ma Azimio chano bago e boma ma Nairobi. Migawo mar arita oyango ni nyaka sani nyithindo maromo 260 ma hikgi tin ne 10 odagi minegi e ute twech ma pacho ka. Kawuono wamenyo nengo mar timo ohala mar magawa e boma ma Kisumu. Machiegni nyaka Ramogi e chenro mar ang'echwelo. Parni inyalo tudori kodwa e namba wa mar ote machuok mana 3-600. Bende wayudore achiel kachiel e mbui marwa mar YouTube, wayudore Facebook, wayudore Instagram kachiel koda Twitter. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Joera mag Azimio la Umoja e moko kuom counties makaluo kod imbo mar piny Kenya ne omedo dhi nyime gi ng'anyo mamuol mar kwedo piny owacho e wi pek mar ngima. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, ng'anyo makamano mane ochan kawuono e kaunti ma Homa Bay to ne ogore e Luanda bang' moko kuom rowere rocho chenro mag ng'anyono. Joera mag riwruog siasa mar Azimio la Umoja ne odhi nyime gi bago ng'anyo mamuol e moko kuom counties makaluo kaachiel kod counties mamoko ka gikwedo piny owacho mar Laktar William Ruto kod ywak ewi ngima masani tek tweta e pacho ka. E county ma Migori, joera mag Azimio ne obago ng'anyo e bomano, ng'anyo mane oweyo ka chenro mag ohala kod yore mag wuoth ne orochore, kendo ne ochuno johala mondo olor kuondegi mag ohala, ka ng'anyo makamano ne ok oyuore kod jotelo ma oyier e county no. Owacho maber niya, ka giyie to giwuoge chon, nikech ok wanyal bedo e ngima matek machalo kama, ma nyithindo ok nyal dhi sikul, ok wanyal yudo mogo moted e sufuria, gimoro amora ni malo, ma onge gima ni piny karachiel. Bei mar mafuta ni malo. Kasu kono wa maber ni unu serikal mwa kanye. Wakondi ni a State House immediate. Wada wacho ni maber. Ruto. Wangeni ni jo luo wadwa moko mawinji kanyo. Nyan mar jite. Adenyo, onge gima cham. Nyithindo adenyo Ruto. Wasaini kiye. Jiduo kame ichien to kidagi. Wabiro ni State House, woga State House. Ng'anyo makamano bende ne omedo dhi nyime boma ma Kisumu, kama joera mag Azimio la Umoja mane otelnegi kod jakom ODM e kachur bura ma Kisumu Central Seth Kanga ne otelo e ng'anyo makamano kane ojiwo rowere bomano mondo obed ka ng'anyo gi kwe. Wawacho ni jokuoge ok wadwar, wenye wanaribu mali hatutaki. Kama tunaandamana usijaribu kuenda kwa duka la mwenyewe. Mmesikia? Uiege bado kozo kuiego. Kwa sababu adui yetu ni moja, anaitwa serikali ya William Samoei Ruto. Wangapi wamekubali? Museme Ruto must go. Ruto must go. Anago nwero kamano jo Kisumu. 20th wadhi State House wate. To e county ma Homa Bay ng'anyo mane ochan kawuono ne otore bang' kweth rowere moko ne owuok kawuotho e boma ma Homa Bay maneno ng'anyo mane ochan ne ok odhi nyime. Kevin Ouma en jatend rowere mag ODM e county no. Nakawo chenro makawuono mar wuoth e town ka gi vijana wetena mondo miyo wa make sure ni Homa Bay County is peaceful. Wasewuotho mondo miyo wa make sure ni mine watimo ohala maonge ng'at mochando gi gige wadhi kare. Nang'o nikech jakom oluongo ng'anyo Nairobi ok Homa Bay. To kaka jatend vijana ma Homa Bay County, ng'anyo luong Nairobi, jo Nairobi nitiere. Wan kaka vijana ma Homa Bay County nitiere jukumu mako luongwa twatiye.
Rowere go ramo maumo yege piny ni ng'anyo makamano ok ne giyie mondo dhi nyime kaunti. Ana kwedo ng'anyo okang' mabor. Kechwon kaka yudhe wasabedo kwa sandre gini to gimoago onge. Since election onge ng'atwa mara mora mosa kawo muget kamoro. Kendo kibete ng'anyo mande kaka jakomo se wacho, jakomo beton gunsu se wacho, onge ng'anyo mora mora. Wach mar ng'anyo mabei onge. Wadwa ni ji otim tijegi, mine wotim tijegi, vijende wotim tijegi. Sani waji puro, ne wase kata mondo wamanyi kodhi mondo wadwa komru vijende. No se kel nyaka kodhi. Sani gima ne wadwaro jotendwa mane wamiyo tich. Kapo ne gidwaro ng'anyo, ene mano resign, to wacho nyiso Ruto ni Ruto, ananeno ni ana resign. Koro, mano ng'anyo mayom kabisa. Wan gi wajumbe aboro Homabay. Gi mondo gini dhi bedo mayot moloyo piny ni dhi ng'anyo. Ng'anyo makamano be ne odhi nyime kaunti ma Kakamega kama jowera mag Azimio ne owuok oko ka giywak e ngima masani koro tek e pacho ka. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay. Erokamano Alia Beach kuom lipodno. Kweth moko mag jod bura mag Azimio okwedo ng'anyo maduong' ma Azimio dhi bago wuok tich juma manyien. Ma timore e kinde ma jodolo bende sundo jatend piny William Ruto mondo bed kod twak kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kaka yo manyo kwe ne Kenya. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Manaka odong' larario to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance donje dier boma Nairobi kod ng'anyo margi. Moko kuom jo od bura mag ODM to kerore gi chien kod ng'anyo makamano e kendo kwedo ng'anyo mag Azimio. Kaka wabedo kaendi wato to kwabidhie ng'anyo. Kendo watemo kwayo jogo ma watelo negi e bunge mopogore opogore mondo gimbe kigidhie ng'anyo. To wakwayo ni jogo madwa ng'anyo juma manyien gitime gi kwe maonge mibadhi, maonge gik makelo koko, ketho mwandu kata miyo jomoko ngima gi lal. Jod burago wacho ni kit ng'anyo makamano gin mana mag rocho chenro mag dongruok e kinde ma piny Kenya yulo kod dongo chumi. Tabu ma thago jo Kenya mag uchumi, pesa matin mantiere ofuko mar raia. Ok wanyal lokso tabugo mwamany yore manyalo konyowa ka ji ok obedo piny, ma ji ok okelo paro mopogore opogore. Koro wan wadwaro ni wabed gi wuoyo maduong' moriwo oganda mar Kenya te e kaka uchumi inyalo losi mondo kony raia mapiny. Matimore kinde ma jodolo mawuok e counties ma Machakos to lombo jatend piny William Ruto mondo bed kod twak kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kaka yor manyo kwe makende ne Kenya. Gharama vitu vimepanda, hali imekuwa ngumu katika hali ya kimaisha. Bwana Raila aweze kurudi chini na kukaa na president wetu wa kitaifa, serikali yetu ya taifa Bwana Ruto, wakae chini waweze kuzungumza. Maandamano hakuna mazuri ambayo italeta. E county Manande, jodolo mamoko bende onyiso luoro margi ponono ng'anyo maket kod manoendo obiro dhi nyime pachoka. Tunaambia pia Wakenya wadumishe amani. Hata baada ya siku hiyo wajiepushe na neno lolote lile ambalo laweza kufuruga amani. Luoro nitiere ni rochruok mar uchumi biro bedo midhiero ka ng'anyo maket kod manoendo obiro bedo wich bar. Tumehuzunika na kufadhaishwa na ile mambo inasemekana ati Jumatatu kuna maandamano. Nairobi hii sisi wa mama ndio wenye kufanya kazi, ndio wenye biashara. Nairobi ndio tumelea watoto wetu, tunasomesha watoto wetu na tunafanya kila kitu hii Nairobi. Matimore kinde ma piny Afrika ma milambo e pinyno ma Nigeria kanyakla kod Tunisia bende obago ng'anyo maket kod mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance tarik 20 wuok tich manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod wantiere mana e siasa mag kweth mag Azimio kakoro kwethno ochiwo siem mager ne obila e wiro chong'anyo magi chano bago chieng' wuok tich e boma Nairobi kam. Kwethno kotelie kod Raila Odinga ne osingo ni ng'anyono biro bedo mar kwe ka gikwayo johera maggi mondo bi owuog oko kar rombgi maonge luoro moro amora. Eric Owenga ne ochopo e romo margi e kaunti ma Kiambu kendo losonwa lipodni. Azimio, mwambie hiyo polisi ya kwamba atafanye nini haturudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo teargas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. Sasa manake sisi wa Kenya tutaenda pale, kila mtu abebe kitambaa nyeupe, nasema tunataka haki yetu. Si sawa?
Mtakuja? Nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Ramogi wadhi nyime koda weche matimore pachoka kama jatend piny William Ruto kod jotend migepe mamoko timo welo mag jokanyo madhitayo boards mopogore opogore mag piny owacho. E notice ma okete oboke mar piny owacho, jatend piny William Ruto oyiero Musyoki William Kimathi kaka jakom board mar National Legal Aid Service kuom thuolo mar higni 6. Caleb Kipkemei Kositan bende oyier kaka jakom mar Kenya Airports Authority e thuolo mar higni 3. Kamano bende Wafula Luasi na Butola oyier kaka jakom board mandiko jonon gedo mapachoka kara Building Surveyors Registration Board. Jokanyo mag board no manyien gin Bibiana Makau, Bansi Kinuthia, Cyprian Kirera, Peter Kones kod Margaret Obonyo. Jokanyo mag board mar National Housing Corporation gin Angire Gerald Kipkoech Rotich, Joshua Odhiambo Nyamori, Hindu Rashid, Jennifer Wambui, Yasmin Haji kod Bernard Parsaloi Torome. E board mar Cooperatives Tribunal oyier Michael Chesikau, Beatrice Sawe, Philip Gishuki, Frida Lotuya kod Paul Otieno Aol kaka jokanyo kuom thuolo mar higni 3. Victor Olonde bende oyier kaka jakanyo mar Valias Registration Board. Jal moro dhi megi yudo thieth toka chije mag kuodhok monje e dalane manitiere gwen ma Lower Mara Longewan County, Samburu County. Kamano bende jamni mar 150 okwale monj mane otimre kar sa 10 okinyi makawuono. Jalno en achiel kuom jodak mano ringo dar e mieregi kaluwore kod chik mane ogol ni jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki. Jonjorego wachore ni jomonjo gweng'no mokwelo otieno sama pod jogweng'no ne nindo. Osedhi nyime gi yudo thieth od thieth mar Rufaa mar Samburu. En gi lit kaluwore gi adhonde mane oyudo toka chije mag kuodhok goye risasi e kinde mane otemo gayogi kigiring kod jamni mage e monj mane otimore okinyi makawuono. Siku saa 10 ya usiku wakatoa mbuzi kwa boma, tukawafuata. Sasa wakati tulikuwa tunakimbia wakanipiga risasi kwa kifua. Sasa wamenipunja mkono, wameenda na hiyo mbuzi yote. Kitu kama saa 10 tulifamiwa na wakaenda na mbuzi 150. Sasa mwenye mbuzi ndio sasa nalala kwa hospitali hapa. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nataka tu kuuliza serikali. Sijui sasa mlikuwa mnatuambia msonge Opokot wakuja operation ama serikali wakuja wafanya operation. Njeri Kahare maen laktar mathiedho lekuse wacho ni jatuo chako yudo thieth kendo biro dhi maber. I received this patient at 6 a.m. this morning with a gunshot wound on the anterior chest with the exit on the back. He came with a mild distress respiratory, so we got to theater, did some surgical toilet and put a drain. Right now he's out of danger, but we'll continue monitoring him through the day to ensure that he's completely out of danger. Kila wakati hapa kwa hii referral hospital imekuwa tu sasa ni kuongea mambo ya majeraha, mambo ya kifo. Hii maneno na tumelia sana. Jodakoro ywak ni monj sani omedore nyaka ne piny owacho landi ni onge wuok oko e saa ma oketi kachiel koda nyaka ne apedha mar jolweny chakre. Lakini sasa imekuja imewasen baada ya serikali kusema watu watoke ile maeneo pamoja na kafyu. Wewe ukilala kuna wale wengine wakora, unafikiria serikali inakulinda. Kumbe sisi tukilala na hao jamaa pia serikali wanalala. Hao bandits wanapata hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi. Ile mtu ambaye ako hapa saizi alikuwa na kisu. Kufuata mbusi yake amepigwa risasi. Sasa mimi nashindwa ya kwamba serikali mumetoa kafyu. Mkasema ya kwamba watu wahame. Mimi naomba tu serikali kitu moja. Ya kwamba muweke basi buffer zone kati ya hao communities wawili. Ndio sisi naye kama leaders tukuwe na amani. Wakati wowote unapokuja na kuissue statement ni kama mnakuja kuprovoke these bandits au this malicious group. Maana ulipo issue statement Saturday ya kwamba Monday ndio mwisho, raiders wamekuja waka-attack sehemu za Sapuk. Monj biro mana odiochieng' achiel kende tok monj mane otimore gweng' ma Elek Sapuk kama jamni makwan gi romo 176 nokwal. Mama Grace Onyango ibiro ik tarik 31 dwe mar adek higani e dalane mantiere Game County ma Siaya.
Mainote mogol kod kamiti mochung'ne chano lien mosenindo Grace Onyango. Ngire Israel Otieno ma en jakom mar kamiti no wacho ni gisechano chenro mathoth mabiro timore motelo ne ik mare. Ringre Mama Grace mantiere kar kano ringre mar od thieth ma Aga Khan Kisumu ibiro gol tarik 29 mar dwe ni ne alam mabiro timore e kanisa ma St. Stephen's mantiere Milimani Kisumu. Oganda bende biro yudo thuolo mar neno ringre Mama Grace chieng'no e alap ma Jaramogi Oginga Odinga. Wachano ni tarik 29 dweni nogol ringre osiptal ma Aga Khan kwa wuok kanyo nwachik Old St. Stephen's Cathedral mani Milimani kuma nolemne. Bang' mano wanakal kod ringre Grace Onyango Social Center ma ni town kapok wadhie Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground kuma jopiny nyalo nene ringre, to bende jomoko bende nochiw tributes, nochiw ywakgi kuom lal mar mama e pauno tarik 29. Odhiambo mar tarik 29 mama nokel ode ma Kisumo ma nobedie nyaka kine Onyango tayo wuok kodhi Gem. Kwa chopo Gem nwadhie kanisa manyapiedho kuma nolemne. Bang' lemone nwatere dalane Sidende Village. Bang' mano tarik 30 koro ae tarik 31 emanolorie ringre. Nyakoromogi kanyo wadwa ni mondo wakaw yweyo matin, kata kamano aneno ka ubudho kodo maber ote medo molo ka an Tenox Abraham wan ka Jomigori wan bang' baba karatek machalo nade. Ochieng' Vitalis Wood Game wacho ni amor kod weche manyien kaka chopo na yo makare. To polise go oter kama jonjore go e touch to ka ginyal ogweta ngima tek e sirikal ni. Neno ka weche mamoko indiko kanyo to nen maler. Ramogi TV and Sharon Obonyo wawinjo wi maber gi jaduong' Obonyo Nyawadi. Baba is always right. Jomano mi direct ticket emathago wa Iluo Nyanza. Mano ochok Victor Kani Nyamaji Lambwe e county ma Homa Bay. Medo cholo na ote mari kanyo kawaduogo. Pod wadhi nyime gi weche manyien kik idhi mabor. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pandeka kuom higni 7 mangima. Ni gima timore ne piny Hansani, ni tak gima no
Machiegni kendo nyako Ramogi oganda mathoth e kaunti ma Migori pok oyudo ler ka otenore kod tij riwruok mar Lake Region Economic Block mong'ere kaka LREB ma okelo kamoro achiel kauntis 14. Kamano bende oging'eyo ber mar riwruogni nyalo kelo negi. Giwacho ni LREB pok onywando pachgi e chenro mage. Juma nowuoyo gi moko kuom jodak ma Migori. Riwruok mar Lake Region Economic Block kata LREB en achiel kuom riwruogego ma bende oselosi kod counties mopogore opogore e piny Kenya mar jiwo wechego mag dongruok e counties. Lake Region Economic Block oting'o counties 14 ma gin Bungoma, Busia, Homa Bay, Kakamega, Kisii, Kisumu, Migori, Nyamira, Siaya, Trans Nzoia, Kericho, Bomet, Nandi, kaachiel kod Vihiga ne ochake higano mar 2015. Riwruogni temo jiwo weche mag dongruok e sectors mopogore opogore ma oting'o thieth, somo, pi, rito alwora, pur, kaachiel kod mamoko. We have certain pillars. We have the pillar of health, and we are looking at Kisii to host certain facilities. We are looking at issues relating to agriculture. We have a very ambitious project to bring the counties together through a railway system, working with the India Railway Corporation. We also have plans to have a solar power production so that we can get access to affordable and cheap energy. Counties Josebedo kod romo opogore opogore ka giporo wach kod joket mwandu karomo margi mar 11 ne otime e kaunti ni ma Migori ka ochakore tarik 13 nyaka tarik 16 mar dweni. Governor, joket mwandu kod welo mopogore opogore ne ochopo e romo mar 11 mar LREB kendo ne gitwak e weche kaka inyalo riti kendo itiyo makare kod mwandu maedore e nam lolwe kendo kod lokruok mar kor lwasi bero sekta no mar niang' kod mamoko. A lot of sensitization and education needs to happen for people to appreciate fish as a source of protein, and even as we're talking about food security and nutrition security. And most farmers want to go into fish farming, but to get fingerlings is a problem. So that's an area where we need as a region to figure out. Kata bed ni twak ne obedo kuom ndalo adek kendo governors ne ochopo e winjruok ma opogore opogore ma onego giketie tim. Thoth oganda e kaunti ma Migori wacho ne gin kata ler ka otenore kod riwruogni mar Lake Region Economic Block pok giyudo. Atoto otama winje maber. An gina kiae gima ng'eyo naneno geche madongo kodonjo Migori kaendi gibede stadium ndalo adek gichak gipudho ng'wech gidok kama giae. Mane gima neno kod wang'. Ng'eny nikech ok wang'eyo ni ouso ang'o, but it is terms of development. This is where the gimoro machalo kaka investors bro donje iye morumo ka kia kata ni ato kaka japiny odhi konya gang'o ang'o mokelo na benefits mage ma en go, koro ok understand gini. Giwacho ni bedo mar romo ni mar LREB e kaunti ni ma Migori ok ne gineno ka okelo negi lokruok e yorno mar ohala kaka ne gigeno. Joka ne nigi geche madongo ma mondo miyo ng'ato bed kata manie apiko mondo mi ting' ng'at manie e V8 ne tek. Jabodaboda nodong' mana kaka jabodaboda kaka en noendi. Okwongo luongo jopiny oketwa kata puonj moro matin onyiswa tiende makaro makama nyalo biro bedo kendo Migori ka tiyudo ka japiny ong'eyo gima timore. E twak margi mogik, governors ne owacho ni lek ma gintiere godo e bor riwruogni nyalo mana bedo makare ka oganda oriwo gi lwedo. Kata bed ni oganda to koro ywak ni osebedi ka iweyogi oko e chenroni. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime johala mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisumu ahinya to mane odar higni 3 mokalo ywak ni ok giseyudo lwasi makare matimo ohala e bwo tend kaunti no. Johalago koni jotelo mane giyiero jwang'ogi kendo pok ochopo irgi kaka ne gisingo mar ng'eyo midhiero ma gikalo e nyaka ne dargi. Kata jadolo manie kanisa neno nyirombe kaka chalo e kokwagi.
to jowagi onge ng'ama osechako wuoth mobiro neno ni to johala gi gichalo nade. En mana tungni gi bag. Mano en achiel kuom pek ma johala e counties rado godo. Kendo kopogore gi mano, e twak kod Ramogi TV, jolago oyango ni alwora margi mar uso ok osebedo maber nyaka ne dargi kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma girado godo. Wasebedo gi problem gi cho. Cho ne gavana ogeronwa kaka jo ohala. Issue mar cho osebedo kokwamo, waseluwo, wasendiko barupe, pok omiwa cho. Security mar chiro be ok ber. Ler mar chiro be ok ber. Kama mine nya konyre onge, mon sani lae kasuku. Nikech kono miwa konyre. Kata ka wan gi haja madunga na matin tek. Chuno nyaka te wadhi nyaka open market mwalo mwachul pesa. To ka bil license bin nyoso kero mondo mwachul. Aja wala mane wa ile to no darwa wa ile nikelo wa uru market. To condition ma uru market ok en condition ma timo ohala. Ma condition mar bodho. Chakre kane korona obiro mwabedo piny nyaka sani pok wayudo gimoro mwanyalo dok godo e udi. Midhiero maduong' ma gikaloe ma osebedo kathiro negi ohala e ondamo mamalo en koso kendo wito jonyiewo mane gisemako ka gilero ni thoth jonyiewo pok oyango kuonde mane otergie bang' darogi. Biro nong'iswa ni gibiro tangaza chiro mondo chiro meu pok notim nyaka sani. Gima timore chichwa otamowa. Kata jang'iewo moro mabiro mamuli iri mondo mi odhi godo onge. Nikech jawalo nego bed ni en engage gi customers. Onge customer mabiro kaendi. Ma kok osiepe gi mogoni simonin kanye mi gibiro gi ng'iepo. Tidog gi lweti nono. Customers pok ong'eyo this place maber. Reason being that onge yo ma customers miyo biro kae niwach one stop onge. Kwayo gineten county ma Kisumu kotenore kod bero weche ohala e county no chalo kamae. Ka wanyalo bedo kae gi stage nyalo konyowa kabisa. To the fact that ni mtokni kalo ka wuok kocha to kala straight. To ne kama watiye ni gimo nyalo timo nwa nikech onge gima watimo, onge ohalo podho te. Wabedo piny to wauso mana gik mathindo thindo. Owuog oko omi johala cho mondo mi johala oyud kaka ginyalo konyore. Alwora mar chiro ni sani ok ber nikech iyudo dump manie ng'eyani. Mine mantiere gi sukari dhano layo to ole ang'owa e dump ne. Ne giwacho kendo e campaign ni gibiro miyo johala pesa matin joma nopodho mondo mi oendelea go ohandgi. Pok waneno pesa ma county government osegolo. Magi ma county government otimo to waparo ni nyalo bedo maber kabisa. Jalony e weche ohala Otieno Panya bende kane loso otielo ni en adier ni johala e counties ahinya to ma Nyanza onge gi lwasi makare mar loko. Ojiwo sirikal 10 counties mondo osir johala e yore mopogore opogore kaka weche solo osuru e kin mamoko mondo konye bero weche ohala. Counties wa kata kaka magwa ma Nyanza onego tim matek mondo gimeni ginyalo nyayo yore mag kaka ginyalo improve issues mag revenue collections by improving business environments mag johala. Set policies yot, in fact policy in terms of issues mag taxation in friendly to johala mondo mi johala yot mar timo ohala gi. Magi biro tok ng'ur maka kod kacha ma osegawuok kuom johala kotenore kod digni gi bagni mani obetie kidaro gi higni 3 mokalo ka koro gin kod geno ni ten county ma Kisumu biro winjo ywak gi kendo chopo kwayo margi mondo weche ohala odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent, kendo mano e gima bende ketowa kama twak odhiambo ma kawuono ka bende penjo maduong' en ni to bende isega penjori ni nengo mar chako ohala mar magawa nyalo chalo nade. En pesa di monego ichul mondo iyaw ohala makama. To bende gin lesen mage monego ibedgo eka ichako ohand magawa. Bende counties chiwo lwasi makare ne jogo madiher yaw ohala e counties magi. Warangane moko kuom lesen mowinjore ibedgo kapok ichako ohala mar uso chiemo e county ma Kisumu. Bende chenro kata lesen goeko oluwore koda rom kata
ohandi nyalo bedo ni romo nade kata obedo ni oduong' kata tin. Mane momiyo koro nengo kwa biwacha ahinya kata nengo ka wang'iyo to wabiro mana ng'iyo nengo moro kanyo matin. Wada ng'iyo moko kuom lesen ma ochuno nyaka ibedgo kapok ichako ohala mar magawa. Lesen mokwongo en puoth mar migawo mar thieth ngima oganda, mano kata dho ngere luonga ni public health certificate, manyiso ni opuodhi ni okang' mari mar ler oromi mar mondo mi itimo ohala machalo kamano. Kopogore koda mano, keto kenge mag kedo gi masira mag mach, mano bende dho ngere luongo ni fire certificate, mano nyiso ni ponono ni masira mar mach omuoch kanyo to en omenda kata en certificate, en omenda nero michiwo machalo lesen ma bende biro konyo e weche mag mach mawuok apoya nono. Lesen machielo monego ibedgo en lesen mar tayo ohala e county, mae ma dho ngere luongo ni single business permit, ma county ka county biro dwaro mar mondo mi ibed godo. Bende biro dwaro mar mondo mi ibed koda puoth mar jotije duto matiyo e magawa. Ma en kaluwore ne jogo duto mindiko mar mondo mi otini nyaka koro puodhgi koda migawo mar thieth, manyiso ni ng'ato ka ng'ato nyaka koro puodhi ni owinjore mar mondo mi otim ohala kata obed ka achiel kuom jogo ma bende mulo chiemo ma ji chamo. Nyaka Ramogi ado mana na ler kapok wadhi Kisumu achiel kachiel e ir wendowa. Ado mana na ler ni omenda nyalo chalo nade. Wawuoyo koda tend county ma Kisumu kaluwore kod omenda ma ng'ato nyalo chulo kapok ochako ohala mar magawa ka bende single business permit ma bende nowacho kanyo nyalo bedo omenda maromo 19,500. Kopogore koda mano nitiere omenda mar weche limbe kata tourism levy ma bende chulo higa ka higa, ma bende mano nyalo bedo kanyo Sh10,200. Kopogore koda mano public health certificate mane wawacho monego bed ni mi koda migawo mar thieth be ichulo higa ka higa, mano Sh5,000. Nitiere omenda mar workers, mano ma bende imiyo jotiji mar neno ni jotich mindiko owinjore mar mondo mi omul chiemo, mano en Sh800 jatich ka jatich kuom thuolo mar dweche 6. Parni nyaka Ramogi bende sami yawo magawa mari tiketo kanyo thum kata samoro ma bende jowinjo nyalo jochiemo jomobiro chiemo nyalo winjo, to nego bende ni chulo music copyright Sh15,000 higa ka higa. Ng'eyo ni thoth oganda ok ong'eyo mano, to inyalo maki samoro koyudi ka iketo thum iwinjo to pok ikawo lesen machalo kamano. Bende mogik en mar mach, mano wacho kanyo ni kore chulo ibedo koda lesen manyiso ni sa asaya ma bende mach mapoya nono nyalo wuok kanyo ti ichudo kata intiere koda lesen no manyiso ni en gimi nyalo kony e sama piyo piyo, mano Sh5,000 higa ka higa. Nyaka Ramogi ler ni wanyalo yudo kowuok kuom wendowa ma en adhola manitiere county ma Kisumu. Abiro mana chiwo ne thuolo ni mar mondo mi olernwa nonde matin e ohala mar magawa kapok wadhi nyime koda nengo mar timo ohala e county ma Kisumu. Machiegni oimore. Okapar ni wawinje yo makare. Ponono ni nyalo winja, inyalo mana lero ni to in ng'ato e ohala mar magawa ni setimo kuom thuolo maromo na titime e okang' mane, matin, madiere koso mamalo, to bende lwasi ma Kisumu ni kare ne ohala makamano. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Evans Odwara Dhola. Atimo ohala e boma ma Kisumu kae. Kendo nying ohanda iluongo ni Grand Summerland Hotel. Ohala ni nachako time 2008 bang post election violence. Nachake ka ne pod otin, chake ka ne pod an mana gi mesni moko ariyo adek. Koro mana gi sinani, wacho ni jasinani ema keyo. Erokamano ahinya Evans, adwa ni mondo ichunge mana matin gi kanyo. Kochakore higa mar 2008 manyiso ni setime kuom thuolo mo oingo higni 10. Inyalo mana nyiso to kinde mane chake e higa mar 2008 nengo nene chalo nade, gin lesen mane ma bende nyaka ni bed go, to nokawi omenda maromo nade kopogore koda ikruok makoro kakori ne chulo kinde chani luongo city council omenda maromo nade? Okay, kane achako, in fact nachako gi chulo moko ming'ado daily mag Sh20 ming'ado pile ka pile ni. To koro kaka ne ohala medo dongre
na kura akoni koro achul moro michulo higa ka higa ni ma nachako chulo abich mano dhi higa achiel mano mana single business permit alafu mwachulo mare jotich matiyonwa iluongo ni health certificate card ne wachulo siling 650. Erokamano ahinya Evans. So bende inyalo nyisa ni nengo machalo kamano kuom kinde ma bende osegwaro, ang'eyo ni sani gik midwaro mar mondo mi ng'ato ochak magawa gin gik mathoth kaluwore koda in ma ija ohala kendo ing'eyo kaka pawno chalo, bende dwarogo duto nyalo miyo ng'ato gomb timo ohala, to bende en gima nyalo miyo ng'ato yuto bang' kata ka koro oseketo gimoro amora piny? Okay. License mwachulogo gi sani aneno ka sani to gidwa giidho nengo ahinya ma nyalo tamo kata ng'at mane gombo mondo otim ohala mondo ochak ohala, kech ging'eny to gidondore mana kaka ilero ne jopiny. Nitiere health card mar jotich, nitiere single business permit, nitiere kiketo tipo moro mondo omor customer ni nyaka ichul, kata radio nyaka ichul, nitiere nitiere nyaka moko miluongo ni youth iluongo ni tourism fund bende nie iye kanyo, iluongo ni tourism fund, moro iluongo ni tourism regulatory nitiere iye. Koro ging'eny ma inyalo gombo mondo itim ohandi kinena gigi at the end of the day ikodi mae chal mana ka gima itiyo ne sirikal, kech saboro wandino gimiyago tin kendo kok ida pogi neno ka kendo ok inyal make step moro mbele. Erokamano ahinya Evans. Bende e county ang'eyo ni sama isechulo osuru duto kata iseng'ado lesen duto, to nitiere ting' ma bende sirikal mar county ni godo mar neno ni magawa mari kata ohandi otimore maber. Bende sirikal mar county ma Kisumu rito jo ohala e kar tiyo ting' margi mar neno ni welo madonjo e magawa ni e alwora makare kendo piny owacho orito gi maber kaluwore ni isechulo duto madwarore? Sirikal mar Kisumu kakoro abedo in particular trade kakoro awuoyo in particular office mar trade, ok ajawach ni ok oti maber, osetemo ka okonyo jo ohala e yore machalo kod mag licenses go, alwora maber mitime ohala, gisetemo ka gikonyowa, to mak mana ni nitiere mana ng'ikruok kuonde moko matindo tindo, kaka koro an ja ohala mar hotel, iyudo ni e area matime ohala onego bed ni nitiere kama iluongo ni garbage collection point, iyudo ka onge kamoro kaka ja hotel ing'eya gik ma itedo ang'o moro chando nyaka wang' wadhira dhira mwater kama gari biro kawogie, but en kwayo mara ni kada bedi nyalo ket dump site nyalo konyowa. As again kaka wachulo osuru, wan joma timo wan middle class hotel owners, ok onego bed ni kwasechulo osuru to pod ni ka idwaro ni mondo water takataka pod wachak wachulo joma collect gi, wachak wachulo gi, wadonjo fuko wachulo gi. Akwayo sirikal mar county kotel negi profesa mondo ng'iye wachno. Erokamano ahinya Evans. Bende nitiere wach mar siasa gi ohala. Wang'eyo ni county ma Kisumu en achiel kuom counties go ma bende duondgi lach kendo duondgi winjo kinde ka kinde, ahinya to e kinde manitiere yiero madongo, kendo ang'eyo ni gin weche ma samoro duoko chien ohala. Inyalo malero ni chakre higa mar 2008 nyaka koro sani higa 2023 siasa osekelo ng'ikruok machalo nade e ohandi? Yes, siasa gi ohala gichalo gimoro achiel. Ka konchiel rach, konchiel
bende nyaka bed marach. Kaka siasa ber, ohala bende nyaka bed maber, alwora mar ohala bende nyaka bed maber. Kaka for example, an achako timo ohala e county ma Nakuru, bang'e matieko form 4, that was 2006. Koro wach manobiro mar post election violence ni ema nomiyo na advocate Nakuru maduoga timo ohala Kisumu kae. Mano kende nyisi ni ohala mana timo Nakuru koro nawerago mana nikech weche mag siasa. Ere kake diher siasa ka weche mag siasa beyo, ohala mitimo bende nyaka bed maber. To ka nitiere ng'ikruok e weche mag siasa, ohala bende at least nyaka yudie shida kidogo. To Evans, en ang'o kata gin ng'ikruok machalo nade ma bende iparo ni jo ohala mag magawa kalie sama bende gitemo mar mondo mi gilos yuto margi? Shida mokwongo wawuoye weche mag licenses ming'ado mang'eny. Kaeto gin gik ma idho chalo ka gima giidho higa ka higa. Kaka an e county mar Kisumu kada kwaye ni mondo odwoknwa rates gi chien nikech nyocha eka jiwae pandemic mar COVID-19 ohalni moko nolor, moko gina kanyo just to make yani gin besara mar just keeping to be afloat. Ohala ok ber to kimedo gigi pile ka pile tiyudo ka at least jomoko biro luoro timo ohala. Mana ka watieko tabu mar ariyo manyalo wacho en mare okineka kama like area matime ohala ne nitiere improvement mane timo kanyo. Koro improvement ni no affect ji mang'eny. Jomoko no oweyo spaces magi mondo oger mondo giduogi. Koro gini nikech shida mar pesa osebedo matek, jomoko poko otieko chulo pesa mondo losnegi kuonde gigo. Koro wakwayo jotendo mochung' ne projects bilago mondo kik giter ji speedy, ywak moko mathindo mantiere go gine kaka ginyalo loso nikech moko yudo ni osetimo ohala kanyo higni 15 to koro joma nyien ema oket mbele gito oter gi chien nikech pok gitieko chulo pesa mar gero kuonde gigo. Koro mana kwayo mara ne jotendwa ni mondo gine kaka ginyalo konyo wach bila nikech ok ber ka ng'at mosetimo ohala higni 15 kamoro imiyo kamoro ma ok odhi time ohala kaka dwarore to mbele kamonego bende imiyogi omi joma nyien. Mano e ywak ma wantiere go kama watime ohala saidi, lakini ang'eyo ni jotendwa gin jogo mawinjo wach. Ang'eyo ni mago to idhi losi maber kabisa. Evans, mana ka watieko wach mogik kata maduong' madiher nyiso tend county jo siasa kaachiel koda jo Kisumo ka wang'eyo maber ni chieng' wuok tich mabiro Azimio oselando bago ng'anyo mabende samoro nyalo kelo achiedh nade maka kod kacha ponono ni ok otayo makare. Okay, anyalo wuoyo matin dho ing'eni kibedo kin ja biashara to ok onego bedni iwacho side mari mar politics, lakini nyaka awacha akwayo ni kweth mar Azimio ka gidhi timo demonstration tarik 20 to akwayo mana ni obed ma peaceful, kik keth gik jo ohelni wetewa, kik obed moro marach ma hinyruok moro dhi bedie, obed abeda ma peaceful nikech demonstration no bende kaluwore gi katiba marwa en gima oyie nyalo time, to watima e yo mar katiba ka wang'iyo kuma waaye gi kama wadhiye.
Hero kamana inya Mano Evans adola e county ma Kisumo kabena chiel kuom weg magawa e county no kolero ni kato bedo ni osetimo ala e kuom thuolo malach e county no nitiere ng'ikruok rachiel ariyo adek ma bende jo Kisumo dier mar mondo mi sirikal mar county oket makare mar mondo mi ochiwne gi lwasi maber kowacho ni lesen ming'ado mondo ng'ato tim ohala mar magawa sani thoth mokalo kendo samoro nyalo duoko chien yuto mag johala. Nyakwara Mogi kanyo ema doni mondo wakaw go yueyo matin waduogi weche mathoth e weche chenro mar ang'ich welo kik idhi mabor. Participation. Ni winjo. Ipenjani ahead and what happened? Kura participate moshene moken mara. Yino kineni inaniuma. Okay, kimaber kata batin. Otedo ni utedo gari ng'akwata. Yawa. Simba is a personal effect. Make kamano. Angeri agera ba. Ini kiaga angera yawa. Dogo tenda. Ash. Oten mari kio to kawe digo. Kiki go koko kanyo. Nitie pima odo. Iwinjo. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. Machiegni kendo Nyakwara Mogi